nade higa achiel mano mar broadbased? Higa achiel mar broadbased ato pok abedo gi pok achung' gi broadbased ahinya. Anya wacho ni ng'ama nie broadbased feel ni en obedo benefited. Koro ng'ama nie broadbased nya support broadbased. To ng'ama nie oko mar broadbased ok nya support broadbased. In chung mari ni kanyo? An chung warara noko kanyo, ok anya support broadbased. Nango so far kama gisechopo. Nikech gik mang'eny kwa ng'iyo, kwa wacho ni kata kaka wan rowere nwadwaro ni mondo giwinj duondwa. To so far pok wawinjo ka gima giketowa ei broadbased kaka wadwaro. Pod gigolo wa oko, pod ananeno ni broadbased ni pod ne gikete for their own good. Chalo ni gini ne en mana selfish ambition moro mane giloso. Alafu broadbased ni gilose ka gima en strategy mar 2027 yiero ma gidhie. Ok ni gilose ni kata ni giwacho ni en mar unity gini, ok apar ka en kamano. Wan kwa ng'iyo en strategy margi. To Paultine bende loso kotenore kod selfish. Kata mana kapok idhi wach Kenya. Ng'eni mar selfish no ang'o makelo puonj miwacho no? Jogo eko gini en margi. Yani ne giloso mondo gibenefit themselves. Ng'eni kiwacho selfish dholuo koro waloko ne en mar girich. Kata gir wuoro moro. Kamano. Mano ne giloso. Anaya ne giloso mondo gibenefit themselves. Ok ni mondo gibenefit wan kaka rowere giketwa iye kanyo. Kenya ka wadwaro opposition, a strong opposition manya keto government accountable. But koro no expect gani Raila mondo bed the opposition manya keto government accountable. To koro wan sani kaka wan mo wadong kae kaka wang'iyo government gima gitimo marach gima kitimo maber. Gin ka ne gisedonjo kacha ne giweyo ng'iyo about government kech koro otiyo gi government kamoro achiel. Makoro iwacho ni broadbased omuonyo opposition kweth makwedo piny